Mek nyithindo manigi ng'ol nochakore ayange Kombewa e sub-county Maseme gi ageta mar nyayo chwech maromre yiero jopuonjre madwaro kit sir mopogore kaachiel gi puonjo oganda ewi akwede modok korka ng'ol. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Nyasi makama mane obagi e skul primar mabar korwa ne oyaw ayanga gi jagoro e migawo mochung' ne nyithindo Karen Agengo. Nowacho ni tuke makamagi bende geto tego were mag nyithindo manigi ng'ol kapod gin riaga, nyayo piem makare e kindgi kod keto gi nyong'ong mondo piny mangima oyang gi maonge akweda. Koro wawuotho kae ka wanyiso ji e piny mangima Kenya ka kata wan seme kama to wawacho ni ka wawuotho kama to wawuoyo gi jopiny Kenya ngima ni nyithindo mong'ol gi wamigi uru nafas mondo gimbe gisom kaka nyithindo moko. Ka watieko to nyithindo gi gik ka gibedo assess to wadhi ng'iyo ni nyithindo adi madwaro ni gik minyal konygi, waluongo gi ni assistive devices. Kuom mano Agengo nokwayo jonyuol mondo tegre gi tim mar pando nyithindo manigi ng'ol e udi kojiwogi mondo gitergi skul nimar nyathi ka nyathi nigi kama tekre opondoe nikech ng'ol ok en ohinga. Wach mane osir gi jatatije maduong' ma Jaramogi Dr. Joshua Okise. Jonyuol ong'e ni nyithindo ma nigi ng'ol kama gimbe ginya timo sport. Koro wadwa ni gimbe kaka jomoko be compete jok mano mol ka gimbe gichaka e grassroots kae gimbe ginyisa potential gi. Kapo ni gisechopo e kiwango ma gintiere de kantino man go sani gi pod gintie gima ginyalo time e ngima gi. Koro kin janyuol in nyathi ma en gi disability moro amora, ok onyal wuoyo, ok onyal wuotho, ok onyal mako gik moko maber, kik ikan nyathine ot. Jolony e weche thieth bende ne otiyo gi nyasini mar timo pim, chiwo thieth, rwecho, arita ne wayago chenro mane Dr. Okise oyango ni gidhi medo dhigo nyime e kar yudo thieth ma Jaramogi. Wan gi mashinde ma itimogo occupational therapy and speech therapy. Wan be wan gi gym ma nyithindo gi nyalo kele mondo orie choknego. Nyathi mane ji ong'e ni ok nyal wuotho, nyalo wuotho. Apart from cash transfer, kosetimnegi assessment, ka gibiro Jaramogi assessment osetim, wadhi ndiko nying gi, to maonge wheelchair ibiro mi wheelchair, maonge crutches ibiro mi crutches, mondo wakonygi mondo ne kaka ginyalo wuotho. Mano gima kaka wan Jaramogi watimo. Jokanyo sekta mar somo kotelnegi kod Timon Oyucho ma en komishona e duol mochung' ne ndiko jopuonj pachoka TSC owacho ni fuok pod nitie nikech yangore ni skunde sanja kende ema ndiko jopuonj manyalo puonjo nyithindo modak gi ng'ol. Kane watimo assessment in 2024 mag nyithindo gi, nwayudo ni moloyo nyithindo 700 e Semeka dak gi different kinds of disabilities. Koro the first issue mane wan go en ni ne onge skunde moromo magisome. Ne wayaw skunde go from 4 to 50 to pod wan gi rem maduong' nikech nyithindo gi opuonja gi chok gi blackboard. Nitie assistive or learning resources madwarore. Wayaw wang'wa mwadhir sirikal, wadhi Madam PS, wanyalo yudo kaka wayudo these learning resources mondo nyithindwa gi opuonje yo maber. E kinde ma magi timore, piny owacho geto mar bago tuke machal kamagi e kor gwenge duto e counties 47 ma pachoka, kendo kuonde moko biro chuno giduong' dhoudi ka giyango nyithindo manigi ng'ol kendo timo negi ndikruok mondo giyud kony maonge mowe oko. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, bar korwa e Iseme, Kisumu County.